Board mataya gucho menda mar NGCDF ochaka yanga chenro mar gero kar migago mar jopuonjre kata dining hall kod kar romo mar jopuonjre sikund sekondari mar George Agola Owuor e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Gino makamano dhi muonyo omenda maromo milion 12.4 mar konyo jiwo somo mar skunde mopogore opogore. Jata tije board no Yusuf Mbuno, jaod bura e kaunti no ma Homa Bay Joyce Bensuda Osogo kod jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ne otelo ne nyasi mar keto mise e gedo no. Yusuf ne okone jopuonjre e skunde osebedo ka yudo migago kamarach mokalo gi ngima mar oganda, gino manomiyo gineno ni mondo giger hall no endo manyien. Ujenzi wa jumba la maakuli au kitchen dining hall ambao pia itaweza kuwa ni jumba la mikutano kwa wanafunzi na walimu na jamii yote ya shule, na hiyo ni mradi muhimu sana ambao umefadhiliwa na bodi ya kitaifa ya National Government CDF katika shule hii kwa sababu itasaidia wanafunzi waweze kupata mahali pazuri pa maakuli, waache kulia nje chini ya miti kama inavyotendeka wakati huu. Na tayari hilo jengo tunanuia kwamba litachukua muda wa miezi 4 na ikifika mwezi wa Aprili mwaka ujao tutakuja kuzindua hilo jengo ili kuweza kuinua hali ya masomo. Ayao kawuono ICT laboratory. Sani wawinjo kama seno timo gik moko ni English literature with IT. Agri-economics with IT. So wadwaro nyithindo koka kik dhi kacha gikia kaka itimo gik moko. Omiyo nyithindo nyaka bed nyithindo mabedo kaka rameny ma oko. Omiyo akwayo community ni security magik makelo ka nyaka gichiw. Kendo akwayo jo sirkal mondo obed gi ratiro moloyo to the police kod DC mondo obed gi ratiro ni gik matimogi kosetimgi onge moro ma nyalo chwanyore ni ng'ato kata obiro ketho, moro ng'ato kwalo, moro keluru peace Karachuonyo, keluru hera Karachuonyo.